William Ruto jiwo pinje mag Afrika mondo mi sekta mar thieth pok maber mar omenda kachiel gi tiyo kod lony manyasani e ting'o malo chenro mag thieth ka otwak e kinde romo mar jotend pinje mag Afrika madhi nyime e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Ruto jiwo pinje mag Afrika mondo ket mainogi e bero sekta mar thieth to moloyo e tiyo kod lony manyasani e timo nonro kod chiwo thieth ne jopiny. Bende opako kaka pinje mag Afrika noyudo puonj maduong' e kinde muoch mar midhusi ma COVID-19 etiyo kanyakla mar kelo lokruok e sekta mar thieth. Omedo wacho ni pinje mag Afrika osebedo ka iketo tenge kod pinje mosegerore kendo puoyo kenge mamoko ma pinje mag Afrika nokawo mar loso chanjo makedo gi midhusi mar corona. Ranyisi makende ni pinje mag Afrika nyalo tiyo maber kod lony manyasani e ting'o malo sekta mar thieth. And the fact that we are lagging behind in infrastructures, I call upon the Union to take urgent decisions for the implementation of the conclusions of the meetings of Dakar. I want to assure you our sustained commitment in pursuit of Africa's transformation for shared prosperity, development, peace and security. Your efforts eloquently demonstrate your loyalty to the people of Africa. I am proud to join you in the service of the African people as one of your newest members. In particular, I'm pleased to see your strong focus on job creation and the enormous potential of the African continental free trade area. This represents a truly transformative pathway to job creation and new sources of prosperity for Africans, especially for the youth. The ties between the African Union and the United Nations have never been stronger. But I also recognize the enormous tests that Africa, and indeed our world,